Kai Martha Koome kanyakla kod kinde mopogore opogore nochopo e dono ero ne chakruok mar twak ewi wach bura momaki kod riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya mabende kwedo duoko mag ombuch ker yiero manotime pacho ka tarik 9 mar dwe ni eri. Okinde mag kweth Azimio mago eko mag ker moyier William Ruto kod mago mag IBC nochopo mar chako winjo bura makamano ero kawuono kuma bende okil Githu Muigai okwedo okang' mabende commissioners 4 mago eko mag IBC mabende nitiere gi pogruok kod jakom margi Migosi Wafula Chebukati kowacho ni gikang' makamano ero niso ni commissioners go eko ketho chika. Commissioners go eko kotelnegi kod Juliana Cherera ibiro yalnegi kod okil Paul Mwite kanyakla kod Isa Mansur ka okinde mag William Ruto bende pingo bedo ni commissioners 4 go eko bende omako bura makamano ero e Nyim Doho. The first issue is whether the technology deployed by IBC for the conduct of the 2022 general elections met the standards of integrity, verifiability, security, and transparency to guarantee accurate and verifiable results. Issue number 2, whether there was interference with the uploading and transmission of Forms 34A from the polling stations to the IBC public portal. Issue number 3, whether there was a difference between Forms 34As uploaded on the IBC public portal and Forms 34As received at the National Tallying Center and Forms 34As issued to the agents at the polling stations. Issue number 4, whether the postponement of gubernatorial elections in Kakamega and Mombasa counties, parliamentary elections in Kitui Rural, Kacheriba, Rongai, and Pokot South constituencies, and electoral wards in Nyaki West in North Imenti constituency